Kweth jopuonjre mantiere kod ng'ol masomo Nyaburi Integrated School e kar chung'od bura ma Karachuonyo County ma Homabay ma osebedo gi pek e chenro mag wuoth koro yudo fungruok bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho chiwonegi ndigni makonyo ji mantiere kod ng'ol kata wheelchair. Jonyuol ma nyithindgi ni kod ng'ol bende ogolo ywak e midhiero ma gineno kaluwore gi chal mag nyithindgigo. Mar piny owacho maong'ere ni Jonathan Reis Ovop komakore gi osiptal mar Liten AIC osebedo ka siro nyithindo mane kod ng'ol mopogore mondo gibed kod yot e chenro mag skunde ma gisome. Achiel kuom chenro ma gitimo en chiwo wheelchair ne jopuonjre mane kod ng'ol mopogore e skunde mopogore ma gisome e kaunti ma Homabay. Ka jatatije maduong' e riwruogno Caroline Kisuge mane loso e kinde mane gichiwo wheelchair ne moko kuom jopuonjre masomo e skund nyithindo mane kod ng'ol ma Nyaburi e kar chung'od bura ma Karachuonyo. Wach ni thoth nyithindo ma kamago neno pek e sombgi nikech onge mag gigo manyalo konyogi e chenro mag wuoth e skunde ma gisome. Watudore gi joma moko bende matimo kedo ne ratiro ne nyithindo modak gi ng'ol mondo wanyis jo community ni nyithindo modak gi ng'ol bende gin ji to kendo nego migi thuolo maromre kod nyithindo mamoko. Kelo wheelchair atimo mondo nyithindo ma pok odhi e skul oyud thuolo ma ginyalo dhi godo e skul. Jopuonj bende mapuonjo nyithindo gi e skul bende winjo matek nikech ka nyathi obiro maonge wheelchair iting'e, ikete e kom, ikete e mesa kama ondike, igole, kitere e choo, iduoge, koro jopuonj bende hinyore. Kisuge wacho ni thoth skunde ma jopuonjre mane kod dwaro makende some ni kod rem mathoth kendo jopuonjre ma kamago neno matek nikech onge mag gigo manyalo konyogi e chenro magi mapile. Miyo dwaro nitie mondo ket maino e bero chal mag skunde go eko. Gi primary schools mang'eny kabisa to kendo gin well established. To special school to wich wil godo. King'iyo kata mana buildings man kaendi ok giromo nyithindo. Ma en skul maduong' kendo en a national school monego bed ni kawo nyithindo mang'eny. To ok ginyal kawo nikech facilities gitin godo. Wakwayo MPs wa, woman rep kod jogo man gi pesa mar jopiny ma itiyo godo e konyo jopiny mondo gimiye special school mondo gimigi gik madwarore mondo wakony nyithindewa. Kama kuom jonyuol ma nyithindgi ni kod ng'ol mopogore ywak gi pek mag neno rito nyithindo ma kamago kendo ne ok ginyal pando morgi bang' kane giseyudo sir. An gi nyathi mong'ol ma ok nyal wuotho, ok nyal wuoyo, ok onyal winjo, to en sani jahigni 15 koro olosore kar bedo. Pek nitie mar mondo nyiew pampas pile ka pile. Yudo ka seche moko bedo mapek ayudo nyathi ka inano kidwa dhi kata kamoro iloro ne ot kore kiwuok nikech kiweye to nitie kaka gineno ni ok en ng'amoro obed kata e kind ji. Koro kawuono ka Nyasaye omiye timo nang'o yudo wheelchair nyalo weyego kata ketego e dhot oko kanyo bonero kamano. Kawuono adhi rwako tielo manyien mondo awuothe kaka ji wuotho nikech mostly wan gi pek nikech kwa dhi kuonde ma ji nitie to wayudo ka ok wabed accepted maber. Koro kwa bedo gi tielo ni kaka wuono dakawe ni koro abiro nenora ni an bende ok abed stigmatized. Ji neno ni kare abende an dhano anyalo wuotho. Alia Beach, Ramogi TV, Homabay. Kwaya e kaunti na Homabay wadhi kanyake kaunti ma Kisumu nyakora mgajwa kama seneta ma Kisumu Professor Tom Ojienda no timo romo kod mohingo councillors